Rowere mawuok e riwruogno ero mar United Destiny Shapers e boma ma Kisumu koro biro kanyakla mar loso aluora ma aora Auji kata River Auji mayudore e Nyalenda e boma ma Kisumu, kendo Sophie Sao nigi mathoth ewi wach ma kamaendi. Kaluwore kod lipot mane ogol tarik 18 dwe mar 2 higani, piny mar Kenya ni okang' ma mbele mar kedo kod lil mar aluora mikelo kod gigo molos kod plastik, gino ero ma bende otelo e lil mar nembe kod aore. Vincent Otieno en achiel kuom rowere ma jokanyo mar riwruok mochung' kende mar United Destiny Shapers e boma ma Kisumu, ma bende dhi nyime kod bero kata loso aluora mar aora ma Auji. Beautification project mar aora mar Auji ni wasechake, koro mae wan gi dwe mar 5 kapod watime. Wachake kwa golo lo mantiere wang' aora. Neno ka wang' aora ni en aora maduong' to wang'e odire, koro pi ok ring malong'o. Iyudo ni ji bende ne wito koro takataka iwite e bath aora, medo dina aora. Koro kon wachake gi yawo wang' aora mondo wagolo lo manie i aora go to wawito loka makoni endi. Mano gima pod wasebedo kwatimo. To lobgo eko gima wasebedo kwatimo, lo magolo e aora wasebedo kwapuro wiye kanyo, wapidhe alot mwanya yudo kaka wakonyore godo. Kod tiend aora bende wasebedo kwapidhe yien, to waketo bedo maber makata ka ng'ato nene to neno ni en kama ber ma ng'ato nyalo ywe, kendo omiyo ng'ato picha moro mopogore. Chenro no ero geto keto aora no e okang' maber manyalo miyo ti kode e tije mag dala kaachiel kod tije mopogore opogore kod jogo modak e aluora mar aora no ero. Wan kaka wan jo Nyalenda ka wasedak ahinya. To kama aora ni nitiere gi puothe mwapuro kaendi. To puothe wagi eki pi mawuok e puothe gi to wuok mana aora ni endi. To naneno ka koro aora dong' matin, makata koro pi bende ne chal ka gima nyalo lal ma ok wanyalo yudo pi motiyo go e puodho. Koro waneno ni mondo wakaw example mondo wanyis jok mani machiegni gi aora kwatimo kama mondo gine gi bende ginyalo timo kamoro, mondo giyud kaka pi koro pi nyalo bedo mang'eny ma ginyalo timo go gigi moko. Mae mano miyo wasiso mar yawo wang' aora mondo pi obed mang'eny mwanyalo tiyo go e puothewa. Kod bende aora ni en aora ma ji luwe rech. Iyudo ni jok manyi nyithindo ma Nyalenda malo kama godiochieng' godhiambo koromo to giridore ga e bwo aora ka to gichuoyo lo e pi kanyo to gimako rech. To kaka aora ne dinre no ero onge kaka ne ginyalo mako rech. Koro rech onge, rech nodok piny. To aora kwa yawe kama endi maduong' kama, koro iyudo ni rech bende koro nigi kama nyalo tuge, rech bende koro bedo mang'eny kanyo. Manyiso ni household moro bende nyalo yudo chiemo e yo mayot moko dhi e chiro. Kaendi sani waneno ga ka en resource center. Nyithind skul nyalo biro neno somo, neno kaka iluongo ni river rehabilitation. Ginyalo somo such kind of things ka. Kendo bende vijende ma nigi interest e pur be nyalo biro neno gima watimo kaendi, kit pur mwatimo ka. Kendo inyalo bedo convinced ni kama matisno nyalo golo ne gimoro ma ok ginyal nindo kech e ot. E okang' mar loso aluora mar aora no ero, riwruok mar UDS timo chenro mar bero aora ma Auji ka gin kod geno mar duoko piny lil mar aluora mitimo kod oganda, gino ma osekelo lokruok e liet mar kor lwasi e okang' mamalo. Kaluwore kod chalne masani, aora no ero mamol kokalo e boma ma Kisumu en achiel kuom aoche ma bende olil mokalo e boma no ero. Aluora mari en jukumu mari mar mondo irit aluora mari obed maler. Ok dang' ng'ato wuog ni kamoro ni biro ywe ni dhot kok in miyweyo. En jukumu mari mondo irit aluora mari. En jukumu mari mondo irit gima ntiere kodi machiegni. Ok en gima ber kikawo taka tipuke i aora to dino wang' aora. To aora ni en aora ma bende king'iye maber to en emodonje i nam. E nam kama Kiwasco nigi pump margi magoyo pi e Kisumu town mangima, Kisumu county mangima. Koro samoro aora ni olil to Kiwasco goyo pi jakucho, tuogo biro duogo mana inyo aluorawa makar ka gi. Koro en jukumu mari ng'ato ka ng'ato mondo ing'i aluora mari. Onge tiende mondo ine ka ng'ato timo gimoro marach. Ka ng'ato neno ka timo gimoro marach e aora, en jukumu mari mondo take that responsibility, idhi kwere kata kodagi, take them to the authority manyalo loso wachno ero. To joma oganda mamoko ka gibiro ka
ineno mana do kama bridge no nitiere no, kanyo en kama ji ohero bete godhiambo ahinya. Ji wuok awuoka malo Nyalenda kocha to gibiro to gichung' kanyo. Koro gineno chalo gima en recreational center. Koro nyaka nwachak tiyo ka, aneno ka chuny moro mar mor obedo kind jo Nyalenda karka. Ineno aora ni en aora maduong' kendo bor. En aora ma 3 kilometers kochakre gi kama wuoke Manyata kucho. To wan kama wasetimo ni kende ka en mana 100 kilometers. Ineno kwa kacha nyaka 100 meters, sorry. To en expensive. Ka matis ni kendo osechamo wa pesa mang'eny. Kech ichodhe yawe, idwaro yien mipidhi. Osewasetiyo gi pesa mang'eny. Koro resources waonge go moromo. Chunywa de gor ni mondo ka sirikal oyie to watim atima nyaka e dho nam kama ogike. Lakini ok waonge gi that capacity. Resources magwa tin. Lokruok e kor lwasi en achiedh nade ma kindegi omako piny ngima kendo ler mar alwora en ting' mari kod an. Ne Lolwe TV kowuok e gwenge ma Nyalenda e boma ma Kisumu, an Sophie Sao.